Ogai mar Doho pachoka Dr. Willy Mutunga dwaro mondo Doho mamalo mogik kod Doho mamoko madongo ma pachoka otii kanyakla mondo oduok chien pogruok e paro mawuok e ng'eto mag buche ma ochwal e Doho. Mutunga bende okwayo oganda jo Kenya mondo chiw sir ne bad migao kaachiel kod bad piny owacho mochung' ne weche mag yalo buche olero ni teko kod nyalo mare mar chiwo ratiro kaachiel kod demokrasia e pachoka nyalo bedo kare ka giyudo sir madwarore. Lin at undi miwa ler ewi wachni. Kuom higni 12 nyaka ne Doho mamalo mogik pachoka e chak tiyo, gisechiwo ng'eto madito e buche mani mbele gi. Jalno mane obedo Ogai mokwongo mar Doho mamalo mogik Willy Mutunga kwayo jogo mabiro toke mondo orit gi tekre gi duto tij doho no, mowacho ni ema buche duto rume. I want to emphasize that a strong and independent judiciary is vital to the foundation of a flourishing democracy. And as we look to the future, let us remember the pursuit of justice is a continuous journey, one that requires resilience, innovation, courage, and unwavering commitment. Kuom jumbe machuok mosekalo, Doho ni osebedo e nyong'ong ewi buche ma ong'ado, ma bende osepogore kod buche mag doho mamoko mamalo. Mae oting'o wito oko ng'eto mar doho mar ng'ur e buchik mar omenda mar higa 2023. Mutunga wacho ni doho mamalo mogik mano mar ng'ur kod doho mamalo ma pachoka e duto owinjo tii kanyakla. The Chief Justice and the President of the Court of Appeal and the President of the High Court to have this convening. The Supreme Court and the judiciary in general should realize that it is the last frontier in the protection of public interest. It is essential that the court develops and animates that consciousness. Judges and the judges of the new sovereign, the people, and the courts are established to grant relief to that very public. By design, they are established knowing that other arms of government can and do abuse their respective powers. Courts must check that power and eschew tendencies and temptations of judicial appeasement as guided by the Constitution and the law. Kata kamano, owacho ni oganda jo Kenya owinjo miluor kaka doho timo tijene kata e seche ma ok giyie kod duoko mawuok e doho. The people should be the best critics. When the judiciary does well, you applaud. When it doesn't do well, you say exactly why it doesn't do well. And the last thing I said is that this is the only institution that stands in between you, the people, and serious dictatorships, going forward. So if it collapses, you are on your own. And in this country, no one is safe. Romo mar ndalo adek e weche mag doho mamalo mogik mane okelo kanyakla Ogai mag doho, jong'ad buche kaachiel kod jopuonjre masomo chike mawuok Afrika. Linet Undi, Ramogi TV. Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV amora ahinya nikech